Tiende nang'o ka ng'ato odonjo e ot ng'icha? Ka Ng'ato odonjo e ot ng'icha, ng'icha tiende nang'o? sani Mm. in gi jaodi Mm. nyithi gedo Mm. to jaodi Mm. iwe oko kumitiye Mm. to ibiro ka Mm. kane pok igero simba Mm. tibiro igeda geda ka jaodi we kucha Oko. to ka en ka Mm. to olawo nindo kamachielo Mm. tigedo to kisegedo Mm. timuono Mm. dang' inind idonjo e odno kendi minindi kendi Mm. koro ka kiny Mm. jaodi cha udonjogo uninde ot Mm. kendo ne pok igero simba mano simbani to simba ok donje gi dhako Simba ok en od dhako. ok en od dhako simba en odi Mm. ikuongo igedo mininde koro eka ibiro donje gi nyako ok idonje gi nyako Chieng'no. ok idonje gi nyako chieng'no Ikuongo iloko e simba, ininde achiel moro, kisenindo koka dhako an biro kinyne. koro eka dhako biro donje. Mano tie ni inindo e od donjo e ot ng'icha. To koro jaduong', lawo nindo ni nyako ni lawo nindo kanye? Nyalo lawo nindo e od owadgi moro e dala kanyo? Od yuore moro. Od yuore. Onyalo nindo od yuore moro kodhi onindo kanyo to mana yuore modok kore ok ine ka koni moro ija koni to ok onyal dok nindo kocha. to ok onind kocha. Ka kore ka chuore en ja korachich to odhi adhiya e yuechege ma korachich.